kendo jogo marito alwora. Ndalo ang'wen tok romo mar jotend pinje Afrika ma ugwe golo kwayo mondo ochung ywaruok e kind kweth mag M23 e ugwe mar piny Democratic Republic of Congo. Riwruog jenel mawuok e pinjegi koro ting'o twagno e boma ma Nairobi ka ting' margi ne en keto e tim winjruok mag jotelogo. Jael Lieta nigi mathoth. Kaluwore kod jagoro maduong' mar riwruog jener mag pinje Afrika ma Ugwe Peter Mathuki, romono moyiedhi dhi keto okenge mag konyo e kedo gi kweth mar M23 e piny DRC kendo tieko gi dichiel. Mae gitimo kokalo keto twak e kind kwethno kod jotend jolweny mag piny DRC kanyakla kod jokanyo mamoko. Our generals will be meeting this week to come up with a clear timeline on what action needs to be taken. And I'm very happy that that has been directed by the heads of state, and we are all committed to ensure that we restore peace in Eastern DRC. Chal mar arita e piny DRC omiyo jotelo mawuok ugwe ma piny Afrika chako kar timo nonro makende mar arita midendo ni Nyerere Center for Peace Research mabiro tiego jokanyo mag pinjegi e ber mar kwe. Freedom, democracy, health, education, unity. These were always in the lips and minds of Julius Nyerere. Kopogore kod piny DRC, jotelo mag riwruog pinje Afrika ma Ugwe ng'iyo mar manyo duoko mar kwe e tung' piny Afrika ka nyaka sani piny ma Somalia dwaro mar donjo e riwruogno. Jael Lieta, Ramogi TV.